mopogore opogore e pacho kae, obed e kaunti ma Nairobi, kaunti ma Kisumu kaachiel kod counties mamoko mwasemenyo ni odiochieng' ma kawuono kata otieno ma kawuono koluwore koda midhiero mag oula ma kamano. Mano emomiyo otieno ma kawuono wantiere kod twak, antiere kae koda jal lony e chano boma mano Professor Alfred Omenya. Wadwa kawo thuolo makende mar mondo mi wapenjre ane ni to ng'ikruok ni kanye. Emomiyo e kinde ma koth chwe to waneno ka oula muomo gwenge mopogore opogore. To wanyalo wacho ni e, e, odira ma koth chwe e higani kata e thuolo ma koth osebedo ka chwe ahinya ahinya to e boma ma Nairobi ka bende waseneno ka nitiere gwenge moko ma wanyalo wacho ni gin gwenge ma ponono ja oula ok wasebedo kwaneno. To ang'o momiyo waneno ka oula nitiere kanyo gi sani? Machiegni ahinya Professor Alfred Omenya e twak mar otieno ma kawuono. Ng'ikruok nitiere kanye emomiyo waneno ka oula ketho bombe mopogore opogore kata gwenge mopogore opogore e pacho kae? Erokamano Joyce, aduoko erokamano ne Ramogi TV luonga e twakni. Nitie kaka boma mopogore opogore ka Nairobi kaeni. Wan gi chenro ma mwasebet go Nairobi kae kuom higni mang'eny. To king'iyo kaka ji odak e boma kae, ok wasebedo kwaluwo chenro go. Ineno kaka Nairobi nochan e kinde machon. Nairobi king'iyo history ne tiyudo ni Nairobi ok ne en kata kama ne ji nodakie ga. Nikech Nairobi ne en kama lawa lawa, ne en pap kendo ne en thidhia magolo pi. Ma Masai nodak malo Ngong' to Kuyu to nodak malo Kiambu e gode gode. To aoche onge ng'at modakie. E lawa lawa go be onge ng'at modakie kata achiel. Dhogi emne gikelo ga kanyo to modho to giduoko dala. Bas msungu kabiro Kenya kae, msungu bende kane ineno kuonde manodakie, nodak kuonde mane nitie thur, kuonde mane oting're oting're ka Westlands giri emne wasungu odakie gi kuonde kaka Karen. To kuonde mane dhi piny gi kuonde mane aora Nairobi, mar Nairobi nitie, onge ng'at modakie ga kata achiel. Kendo kata kineno gwenge ka Kibra, Kibra ne ji odakie matin tin, lakini ok ji ok nodakie ni en kamoro ma ji odakie ma permanent. To koro wanyalo wacho ni ng'ikruok ni kanye? Bende iwacho ni nitiere chenro moro ma onego bed ni iluwo ma nyaka sani wanyalo wacho ni ok osebed kiluwe e yo makare. Mae tabu mantie nikech sani paro ma mosebet Nairobi kae kendo wasewinjo kata gavana mar Nairobi kawacho wachno ni ji oged ageda. Ji oged ageda kamoro amora. To sani kineno waged ageda kuonde duto te kata en kata obed ni en kama ni piny, kata obed ni en e bath aora, kata wagedo kuonde duto te ma kuonde lope manowe mane nyalo konyowa e weche mag oula duto kuonde wasegede masani en Uhuru Park emodong' gi park moro matin mani Parklands ni to kuonde duto te kata idhi Kileleshwa ji ogedo nyaka e aora kata Karen mwacho no ji ogedo nyaka e aora Kibra. An notisa Nairobi Dam Kibra ji ogedo ba kuonde go opong' duto te. Koro wanyalo wacho ni ponono gedo ma ji gedo mana kuonde moko aoyaye ma koro miyo ng'ikruok sani nitiere ma kwaneno oula to oula ywero ji. Ting'e ni ok gin na udi ma mwagero, udi mwagero wagero gi kuonde moko owinjore to kata mana nderni kaka wagero gi en na shida achiel achiel no. Koro kama onego bed ni pi luwo, kama pi ne luwo kuonde mane aoche go nitie kuonde mane ofula luwo duto te wadino nigi. Wadino nigi gi yore mwagero, wadino nigi gi ute ma ji odakie. Koro pi sama koth chwe, pi ok yud nafas monego bed noluwo mondo eka odhi e aochegi mondo pi odhinwa e nam Indian Ocean. To koro wanyalo wacho ni waseyo gedo ma ji gedo aoyaye. Onego bed ni ng'ato ng'i ang'o ponono kapok ogedo kumoro nikech wang'e ni nitiere kata kaluwore ni nwaneno ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua en bende noseyo jogo miluongo ni developers ni gin githo athoa gedo aoyaye. Onego bed ni ing'i ang'o ahinya ahinya ka ng'ato pok ogedo kumoro amora mar mondo mi kik wane ng'ikruok ma kama? Onego bed ni chane e yo machalo nade? Dong ing'e ni sirikal nitie gi gima waluongo ni development control. To kendo gwenge gi duto te nitie nitie plans kaka onego bed ni gerogi. Kwachako gi kama onego bed ni ng'ato gere ot kata ng'ato gere gorofa. Wan gi chike mawacho ni ok onego bed ni gero igedo e puothino duto te. Nikech nyaka bedie kama pi nyalo donje, nyaka bedie kama kata yore kwa kiboket bang'e to kama yorego nyalo luwo. Tiyudo ka jo Kenya dhi City Hall to gigolo asoya kuro. Ka gigolo asoya, kane onego bed ni ot kawo kata 30%, tiyudo ni ot opong'o plot duto te. Ma kata kama pi dhiye onge, kata kama nyithindo tuge onge. Bas, kwang'iyo kama waluongo ni neighborhood gwenge, king'i gwenge gi, gibende kaka ochan gi, onego bed ni nitie lope moko miweyo aweya ma gin lope moluongo ni parks, gin lope ma nyithindo nyalo tuge, gin lope ma kata ng'ato nyalo gere skul. Tiyudo ka lope gi duto sama developers ma Rigathi Gachagua ne wacho go obiro kanyo to developers ok we nafas kata matin mag gigo. Koro iyudo ni king'iyo gwenge gi duto oger gi agera, oger gi agera ma kiwuok e ot to in e ndara, kiwuok e ndara to in e pavement ma kama iyudie nafas ma pi nyalo donjo go piny e bwo lowo kata pi kata sama ofula nitie, pi nyalo duoko speed mar oula piny. Gigo onge duto te. Magi e shida, magi e shida mwamire wan wawegi. To chike to nitie, chike nitie, plans nitie mag e City Hall. En na ni developers gi jok mang'iepo, wan gi wuoro moro maduong' momakowa ma idwa ni mondo iger ot maduong' mok rom e site, idwa ni ipong' lopino duto, idwa ni mondo ibed gi ji mang'eny machuli mondo ilos pesa. Magi e shida ma wan go Nairobi kae. To kopogore kata kod wanyalo wacho ni achiedh nade ahinya ahinya to mago manene yore mag gedo, wang'e ni nitiere apeyni. Apeyni onego bed ni igero e yo machalo nade kata kaachiel kod olalo kata bridges, nikech waneno ka nitiere apeyni moko ma ka koth ochwe kata bridges moko ma ka koth ochwe tigolo milome ni kik uluw olalo makamano, apaya makamae kik uluw koth, koth kochwe to apaya makamano pi jamuomo. Ang'o makelo magi apeyni kanyo? To onego bed ni igero gi e yo machalo nade mondo midhiero makamagi kik wane? Nikech waneno kata ka e kaunti ma Makueni nitiere lori moro odiochieng' ma kawuono ogoyo ji piny kaluwore ni ne gitemo kalo kuma pi ne ng'eny. Ing'eni kaka kata obed mana apaya, kata obed mana ndara maduong', kata obed reru mar gari, gima onego bed ni wachako ga ng'iyo en ni lowo ni lowo chal nadi, kumane moting're, kumane mani piny, weche machal kamago. Anyalo chiwo mfano mar reru mar SGR. SGR opong', SGR ok opong', ok opong' kata achiel. To reru machon to opong', expressway opong'. Nikech SGR jogo nong'iyo ni kae pi nitie, kae aora nitie makalo. Omiyo wating' gini malo. Kae en kama oting're, omiyo SGR oringo aringa. Ineno SGR kowuok Mombasa nyaka kama nochope Naivasha ni onge flooding. Nikech jok matimo SGR go gibet piny gi geographers, gibet piny gi geologists, gibet piny to gineno ni piny chal nadi. Bas itimo design kaluwore gi mano. Kata en apaya, onego bed ni ineno ni piny kumane moting're malo, kumane ma mofula donje, kumane ma pi nitie, kumane ma nitie thidhia, bas ibet iwacho ni ah, kae to nyaka wating' malo. Kae to kik wagedie oloyo ndara oluor kamae kar mondo kal kae to ibo luoke duto kendo fula bo ywaye. Mae tabu ma wan go ni ng'eny jok ma mwatiyogo ok gin serious. Engineer goro to kia ni ground chal nadi. Koro ng'ani goro gini ma kia ni nam ni ochopo kure, okia ni kuonde mage mofula dhiye, okia ni aora ni kanye. En ogoro agora ka gima piny duto en pap, en lawa lawa. Mae shida, ok en ni apaya. Apaya apaya en ndara mayot yot onego bed ni idhigo. Kata mne gweng' kuonde mane wawuothe. Yore mane waluwo gi dhok go. Donge gintie nyaka sani? Gintie nyaka sani to koth osebet ka chwe chakre ne nyuol Odhiambo Komenya 50 years ago. Nyaka sani gigo nitie. Nikech dhano ne luwo kama kaka piny Nyasaye noloso. Ma kama oting're ing'ado kocha. Kama nitie aora ibiro kuchopo aora to uketo bridge. To sani waneno ni wan koro wan gi technology, wang'e gik mang'eny, apaya iloso ok obadhi iwacho ni ka kanyo wabo keto bridge to dhano bong'ado dhi kocha. Sam, sama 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 yori gera agera kamoro amora ng'ato wacho ni yorni gera agera kae nikech dhano dhi kocha tiwacho ni to kamidwa gere yoro to higa ka higa higa ka higa to fulu opong'e higa ka higa higa ka higa to pi opong'e ti igedo ageda nikech donge sirikal osechiwo pesa. To kopogore kota kod mano, wang'e ni wechego mago mag sewerage system bende en achiel kuom mago makelo achiedh nade ahinya ahinya to e boma ma Nairobi kaka luo ni gin ema ok gin e yo makare. Mano emomiyo oula jaywero ji ahinya ahinya to obed e kuonde dak mago ma yuto ji ni piny nikech ne waneno kata ka jodak ma Mathare sani gichandore matamra gi nono. Sewerage system onego bed ni iloso e yo machalo nade mondo poni e kinde mabiro mbele kik wane midhiero ma kama koth to ero pod idhi mbele koda chwe to wakia ni obiro rumo karang'o kata kamano onego lose e yo machalo nade? Ing'eni kochopo weche mag sewerage kendo magi gik moselos for very many years. Jo Roman nochako loso gigi higni 2000 3,000 nokalo. Gima duong' sama ichano gigi en ni ok onego bed ga ni pi mowuok e sewerage riwre gi pi mowuok e drains kata gi pi mag aora nikech pigegi magi gik ma dhano tiyogo, magi pige mwamodho direct, magi pige ma nyithindo tuge, magi pige ma dhano tiyogo e pidho cham. Omiyo onego bed ni sama waloso sewerage tilose e yo ma ilose gi concrete maber. Emomiyo waonge ga gi open sewerage Kenya ka onge piny moro amora in the world ma maniga gi open sewerage. Aneno ka thuolo marwa emorumo. Wachni mogik kitieko mana e wach sewerage system kaachiel kod wachni mogik kotudore kod twak mar otieno ma kawuono, thuolo emong'adowa. Onego bed kata igedo kata waloso infrastructure, onego wane ni wang'i ni Nyasaye nopango gini nade ka pi nyalo wuok Mount Kenya badhi Indian Ocean to pi wuog Lake Victoria badhi Nile tini bukri ni e kor gweng' kae idwa dhi against that one. Kwatimo mago we are wasting our resources nikech kata in climate change gimowachoga the first thing samigedo ensure ni gimigero ni is safe first and foremost. Don't fight nature. Kik wagore gi mpangilio mane Nyasaye oketo nikech kwagore we'll end up wasting our money. Kata in sirikal, kata in powerful machal nadi, kata idak e gweng', dhi ing'i kamoting're malo matin igerie akula nino to kikete aora to obodhi. Erokamano ahinya, ilero kanyo makare ahinya. Erokamano ahinya Profesa Alfred Omenya kuom kawo thuolo mari otieno ma kawuono mar mondo mi wabi wabed kod twak ma kama. Thuolo marwa emobedo matin, kata kama mae mbaka ma pod wabiro medo goyo mar mondo mi wane kaka midhiero mar oula wanyalo konyo e tieko ahinya ahinya te kinde mabiro mbele. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iwinjo ka Alfred Omenya owacho kanyo, don't fight nature. Ne ni igedo kuma owinjore, kuma oting'ore gi malo, kik idhi kuma ponono aora kale mar mondo mi igedi. Mano to kitimo to oula kobiro to biro yweri. We wakaw yueyo madundo gi sani. Tok yueyo aduogo adhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor. Erokamano. Erokamano.